Ndarita kwe ka otenre kod tend od bura ma Migori dhi nyime kod timo nonro kotenre kod masira mar mach manowang' kar keno kata stoo mar od bura no. Spika mar od bura ma Migori Christopher Ozan oyango ni oboke mag od bura ni moting'o ripode opogore opogore kochakre 2013 nyaka 2017 ema owang' e kar kano oboke go. Ozan wacho ni oboke gi thothgi gin mago ma janyuol buge kod migepe mamoko nosenono kendo nyiso ni onge lal maduong' ma gikelo. Wacho ni oboke mamoko ma oting'o ka ochakre 2018 nyaka 2024 no kane dero kata stoo machielo kendo onge lal mosebedo. Spika mar od bura ma Migori wacho ni gima nokelo majno pok oyange ka be nonro pod dhi nyime. Nyaka gi sechegi nonro ma wasetimo yango ni majno ne ok oketho mwandu wa duto. Kar keno no ne nitiere kod obok ma oting'o gik mane otimore e od bura mokwongo mar 2013 nyaka 17. Moloyo dewaher mar kono jopiny ni chenro mar od bura ma Migori ok oyudo ng'ikruok moro amora kendo tijewa ma chik oyienwa kata mwatiyo ne jopiny dhi mbele kaka pile. Ka nonro serumo to wabiro chako luongo mondo unyis jopiny gima dine kel majno. Bugewa ma watiyo godo mwatiyogo e yore mag kwan nitie te kendo asenyiso jofwambo monenogi. Koro ma ng'ato de wach ni wang'o kipandego gimoro mano kawe uru kaka thuon jamiriambo. I want to assure you that as members of County Assembly will ensure that we don't put anything under the table and make sure that all the effects of this fire are brought to book. I want to assure the public once again that we are committed to making sure there's